lere ka wach mar choko mar kaunti gi omenda mawuok e sirikal mamalo. Kuom ranyisi tiyo koda omenda mawuok e sirikal mamalo ema pod riembo piny owacho mag counties. Mana dier nikech king'iyo budget mag counties magichwalo en ni omenda magikwayo kuom sirikal mamalo ni malo kata duong' moingo magi kito kaka ageta margi mag choko. Penjo ni kaunti ochukore kata okasore moyudo choko moro madundo. Kuom ranyisi adatiyo gi ranyisi mar gope ma pod ibandho counties miluongo ni pending bills. Kuom ranyisi samoro kaunti moro nigi pending bills mar siling kata milion 900. Ageta mare mar choko mar osuru en milion 400 e higa. To kaunti ni othuthni moyudo kata mana milion 500 e higa. Donge omenda ni unyalo tiyo godo koluwore kod kwayo ma ochwalo ne jaga budget kata control of budget mondo chul godo gopegi mondo okonygi, nikech mato pesa ma en go gadieri ni onyalo yudo kendo kobiro to ong'e ni mato en gima yude lweta mopogore kod mirito kowuok kuom sirikal mamalo manyaka gie sani kaluwore kod report mar jaga budget. Kuom ranyisi counties mathoth mane ni kod dwaro mar yudo bilion 8 kowuok kuom sirikal kodong' dweche 3 kende to hiko omenda rumo, iyudo ka korka gin e bilion 4 ka, nyiso ni nus mar kata atamalo 40 gi wiye mago omenda gi pok ochopo ne counties. Ma donge nyalo rocho chenro margi kopo ni chako kawo VAT e omenda mag on source revenue ma gichoko kigin gi. Bati mana kaka nanyisi mokwongo we wawinjire ane. Mokwongo ka county nigi target mar 10 billion e budget ne, mano budget estimate ne. To budget estimate ni opoge nyadidek. Opoge ni mokwongo pesa ya malo kata bilion 9. On source revenue adhi choko milion 400. Alafu wawacho ni donor funds, grants, anyalo yudo grants, mano maybe buro pongo na gini. Koro mane kaka dhi ng'iyo bilion 10. Bilion 9 ni ing'e ni onge gima county dhi time malong'o, en ni onyalo mana tiyo machiegni gi national government nikech ma koro mi national government no. Koro mano to national government. Koro wawachi ni on source revenue gi ne koro ne onego chok milion 400. To gima dhi ne choko milion 400 en VAT. Ma wanano ne VAT ni nitiere items moko magitimo in their nature ma gidhi chulo go sirikal mamalo VAT. To ing'eni wawachi ni mano gidhi oro ne VAT e sirikal mamalo to gi grants. Koro giwacho ni gima dhi monogi chopo dwaro kata chulo pending bill margi en VAT ma sirikal mamalo dwaro. Mokwongo an gima nyalo wacho ni mano ok en adieri. Nikech let us look at it in terms of target. Kata kane KRA poko chako kelo issues gi. Let us look at the administration of the on source revenue kaka counties bedo katime. Ang'o momiyo counties magwa poko bedo ka meet ga target mag on source revenue? Nikech mechanism, internal control mechanism magiketo mondo megi gine to gi the revenue streams magiseketo ema inya yudo ka jok moko ok nigi ambitious. Those on source revenue ma county keto gin pesa moko matin kaka kabisa. Actually gin pesa minyalo collect at your own comfort. Mane manyiso ni at the end of it gima KRA donje ne county ni it's very insignificant. It's very insignificant. De KRA odonje equitable share mar counties eminyalo wacho ni mane ema nyalo chocho chenro mar counties kaka giriembo ga programs gi mapile. I want to tell you for example, kane pok KRA propose issues mag VAT on other service items ma county riembo gi. Gima penjo en niya, pok wabedo ga gi pending bill, wabedo ga gi pending bill. Tiyudo ka gati king'iyo kata the control of budget report, county nindo gi pending bill mar milion 800. To the cash balance mare manigi CRF be milion 900. Ma ok nitiere nikech ng'ato bedo office ok odwa machulo pending bill gi. Iwinjo. Koro onengo county kapok odonjo e issue mar KRA ni, nikech KRA to wacho ni if you are offering services on those incomes, we tax you value added tax because it is in nature mar item money offer. Onge kama gini anto kana ng'iye ni dhi chocho chenro mag county nikech koro county wacho ni koro kane gi juogo ng'ato siling 20
to koro gidhi juoge kat siling 20 was 100%, koro 116% of siling 20 koro wadhi juogi plus VAT inclusive, ni koro wanyalo juogi kata 23 kata 24. To mano is not true. Joka wacho niya, pesa mise collect, at the end of it, there should be VAT on that on source revenue. To kata ka gikele, pod pesa ni duogo mana konyo national government ma distribute pesa to the counties. Koro anto kana par negi nyalo chocho. In my own wisdom, in my own understanding, in my own expertise, gini onge kama chocho go chenro ma county kata